Ose wuok poko neni yan noneni mana le chota kanyo chako neni stadium ni ka ng'ato lamo Nyasaye malamo oningo bed jadieri ka nena minene wi mesa kuma ji chung ka miele cha pok otieko wiga ariyo nyaka nwa bed gi moluor Raila Amolo Odinga e stage ka nena mar neno ng'ato noko nena kate mano isitosha an kadhi ga dala ka en ng'at mantiere posta kako wacho no awega gacha gi chien ta wuothe posta ka wuotho gi vijana go kwa mosore ma kawaida so ka neno mar neno dhano osenena mang'eny mokalo mano but mokwongo pesa monokwongo wuok mar basari nowuok 2.5 million napoge ne Migori County te to napoge Migori Primary ende chuny town ere kaka noko nena samoro ng'ato ok dwar neni samoro ng'ato neni to amua ni ok oneni oneni to ok oneni koro luore gi gima no dwaro check no wuok nyaka Ramogi TV ka ng'ani ng'iyo ga Ramogi TV no golo kwa miel kwa pogore check mar school fees gi nyithindo korwako uniform mano be nende ok oneno achaka duogo kapogo catering equipments ne grube mokwongo pesa watin an gi sub county aboro pesa mabiro en $1.2 million mar basari kuom constituencies aboro chako biro $1.2 million monego atim go maendeleo constituency aboro kawe 2.5 poge ne constituency aboro en pesadi odhi wuok pesadi to kidwa poge maber poge ne wards 40 kipoge ne wards 40 owuok siling 64 e ward ka ward siling 64 e ward ka ward anyalo gero godango anyalo temango ma dhano ka dhano ka ngiro miwago ni Ameria Mosi ni osetemango ogero daraja osetemango otimo kama pesa no tin koro higa en achiel dibed ni in owuon koro kaka in weri koro giseyo en ang'o misechwalo nyaka sani mana achiel kuom akwano basari no biro 2.5 na chiwe lela mar ariyo sebiro but warito mondo gi sign authorization mondo access but pesa owuon to subiro mar basari kedo adhi chiwe the same venue nyithindo te ma county dhi biro kumara achiel to kawe catering equipments na chiwo Kuria East ne group achiel I think I can even read the names if you allow me nyalo ng'ado ok da som gite but na chiwo Kuria West ne group achiel na chiwo Uriri North Kanyamkago ne group ariyo achaka chiwo South Kanyamkago ne group achiel achaka chiwo Makalda boda mano inyatike amiyo gigin bende catering equipments achaka miyo Rongo sub county ward sariyo na miyo kuma poka chiwe manarito mondo wuo na ena wendo kech noka chiwo pesa no rumo awendo Suna East Suna West noka miyo nikech pesa tin koro jok manose kaw ka pesa madhi biro sani amiyo joma ne poko kaoni koro pesa wanie matin omine no kaka wan women rep kata nyoro wan gimoro nyo waketi bunge wapingo mondo girwani obede constitution mondo miwa pesa makitiyo go ne jopiny to nyalo chomoyo pima gi mbunge to ken haki pima mbunge achiel kuom wabunge moko mbunge moro yudo $40 e constituency achiel ayudo $2.2 million e constituency aboro oyuda ken $2 million e constituency abiriyo how do you compare gira thin ma okiwinj but watemo kaka mine adwa nyisi adieri ng'eny mine mineno kagi gimoko maonge kama ntiere od bura ng'eny gi watiyo gi peswa nikech wan mine to wadwa bende nwa los nyingwa mondo wanyis ni mine bende nyalo telo idonjo ofukoni kata an kawuona kelo ji gi ndege maka ok pes ka gine musacha nodonjo ni pap tawale adhi tugo go matin gi jowadwa gi nemo ng'eny gi watiyo gi pesa mo mine no ka women reps geche ok dongo ka geche jomoko ineno ka ng'ato pima gi gavana ada konyo ni gavana yudo billions of money aonge billions anigi 2.5 million othin kori medo gi kwechoko asekunyo pi Makalda Kanyarwanda na kunyo pi worth 4.5 million ne ok pes sirkal kech pes sirkal kaka ona kunyo go pi dhi chuna na dhi kune nyadidek iga mangima onge gi matimo korka kuny pi achiel nen pesa niko so ni tudori gi duonde na tudora gi Turkey Embassy gin jolembwa na dhi akwayo gi magi kunyo na pi pigno gen kana gi miel gi weni pes sirkal ok sirkand gini mano pes jomoko nono mo okonyowa asepogo chiemo e sub counties te asepogo chiemo na pogo mchele first round ndalo manwa fungo mar Ramadhan na apogo mchele achaka duogo achaka pogo mchele achaka yango dhok
mago duto ok pes sirkal, ok pes women rep. Pesa nyithind ma katimo go mano takuno higa achiel, mano ne pes jotaki. Adhi akwayo gi to gikone wayudo gimoro matin ka wadwa kelo ne jogweng'. Sani gidhi kunyo na pige kendo adek, mago ok pes sirkal. Mondo mi akuny pi achiel kende, olo ne higa achiel mangima ok abiro kata dala kuno pesa, eka kuny pi achiel. Sirkande ni kanodonjo, no punguza budget mar women reps. Budget manopogore and Mheshimiwa Ombaka ni kanyalo confirm. Pesa manage yudo higni mokalo pogore gi pesa makawuono, kech sirkande ni nong'ado kwandwa piny. Koro matin mabiro no to boko biye wangsa. Obiro matin to bende oke wangsa. To kako biro ne kaka watiyo kode. An gi nyithindo ma sponsor personally gi Musacha, nyithindo 14 mantiere secondary school te, personal full scholarship. Erokamana ahinya. Koro ang'eni chenro kata mana achiedh nade maduong' ma bende koro osemienjo ka kind jood bura